Duol mochung' ne ng'iyo sach jotij piny owacho SRC yango ni omenda ma itiyogo e chudo mag osara kowuok e choko mag piny Kenya osedok piny 46.64% ka gikwayo mondo med ket okenge mabiro neno ni omenda go odok piny nyaka 35% kaka chik dwaro kochopo higa ma 2028. Kaka George Batilero SRC bende okoni onge medruok mar osara ne jotij piny owacho machiegni ni kalure kod okang' mar wito oko paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024 mane geto jiwo choko mag omenda mar siro bajet mane oketi kod bede migepe mag piny owacho. E ripot magoyo turubin gik maduol mang'iyo sach jotich piny owacho SRC osetimo kuom higni 6 nyaka ne jokanyo mag komishon masani donje tich. Jakom mar Gilin Mengich okoni giseduoko piny omenda ma itiyogodo kaka osach jotich piny owacho kopim kod choko mar piny kowuok 51.54% e omenda mag 2018-2019 nyaka 46.64% e omenda mag 2022-2023 kendo nyaka 39.22% e omenda mag 2023-2024. Gino ma okoni oseting'o malo kwan omenda madong' ne chenro mag dongruok. Over this period, the Commission has overseen progressive drop in the total public wage bill to total ordinary revenue ratio from 51.54% in the financial year 2017-18 to 46.64% in the financial year 22-23. This is projected to decline further to 39.22% in financial year 2023-2024. Mengich olero ni SRC ne ofwenyo ni balang' ma ok ogawa mane yudo kod jood bura mamalo kod mag counties e kinde mag tayo twak ma dho ngere neno ni sitting allowance kod mago mag nyiewo nyamburko e sirikal mamalo ema nomiyo omenda mathoth mag jopiny dhi e chudo mag osara. In 2021, SRC commenced a phased approach to streamlining management and administration of allowances. An estimated saving of 11.2 billion was realized as a result of implementing the allowances policy framework for the public service. The first one came from abolishing sitting allowance for plenary at the National Assembly and at the county level. The second one is car grants to the executive and judiciary. When I'm saying a car grant, it's actually not even a car grant. It was specifically called non-taxable car allowance. Apaka ma osebedo kago uchumi ma pacho ka koting'o midhusi mar corona bende gikoni na achiel kuom midhiero manorocho chumi kendo miyo gichungo medruok mar osara e ima ok tin ni 90% mag bede migepe mag sirikal ka jotich mane geno ni dhi medgi osara gisani biro medo rito kaluwore ni ne owit oko paro mar chik mar omenda mag 2024. In recognizing that the Commission has over this period frozen salary structures for over 90% of state corporations and constitutional commissions and independent offices. As a result of the current withdrawal of the finance bill, again there has been a deferment of the increments that had been planned for this year. Kakoro dong mana matin ne jumbe ariyo to commissioners masani mag SRC wuok e apisa yanga. Geno en ni apisas manyien mabiro donjo biro medo keto kenge mag neno ni mana 35% mag choko mag osuru ema odhi e chudo mag osara ka ochop higa 2028. Ma timore kinde ma jatend piny William Ruto olando raput mabiro tayo yiero mag jotelo manyien mabiro donjo e duol kata commission mag piny owacho ma thuolo mag jokanyo magi rumo machiegni ni. George Bati, Ramogi TV.